ang wakelni mathoth bende mantiere kar kae. Ang warangane kama chielo nyako Ramogi jwang report moro bende nitie ma odiochieng' ma kawuono adhi bedo kacha kae nono kendo paro dhi bedo kacha kae chiwo. Mano report ewi tij obila ma bende ne ogol kanyo kod mago mane ota mana aput mane itayo kod ogai mar doho machon mano David Maraga ma bende odiochieng' ma kawuono kae dhi bedo kata ka koro inono matut mano gi riwruoge mopogore opogore ma bende dhi bedo ka twak kod jofwambo okinyi ma kawuono. Mano moting'o macha ma Katiba Institute, nitiere Aki Africa, nitiere Independent Medical Legal Unit kata IMLU, kaachiel koda ka Amnesty International Kenya, gi mamoko bende mantiere kar ka moting'o nyaka jogo makelo ratiro mag oganda, mano ma ong'ere kaka Kenya Human Rights Commission, Wangu Kanja Foundation kod the Social Justice Working Group gidhi bedo odiochieng' ma kawuono mano ka gichiwo weche mopogore opogore. Bende gidhi bedo kata kod International Center for Transitional Justice, mano bende dhi bedo kar kanyo kaachiel koda ka Peace Brigades International ma bende dhi bedo kata ka twak kod jofwambo kotenore kod report mano mar tij obila mano ma bende gidhi bedo kar kacha. Giwacho ni gidhi bedo kanyo ka gitwak ewi Maraga task report, mano our take on the police reforms. Gini gik mage magida chiwo kotenore kod chung' margi okinyi ma kawuono odiochieng' ma kawuono. Ang wakelni gi bende